Number one, wuon title deed ema nyaka chiwe e court. Kitambulisho mar wuon title deed no nyaka bedi. Mar adek, nyaka bede ni nitie research nikech inyalo chiwo title deed ma samoro ne osebedo expired to nyenye ng'ama chielo. Omiyo magi gik ma nyaka ibed godo mondo report thuolo mar oko atimo mos Sharon, mana kaka iwacho kanyo ni nyaka obed pay slip, to ok en pay slip ma ng'ata en jalno ero ma bende tiyo gi sirikal kata organization riwruok moro amora ma bende piny owacho puodho. Koro mae an kaka ng'iye en mano ma bende miyo joma moko pe kata oweyo jomoko oko. Nikech jogo eko nitie gi jogi matiyo gi sirikal inya yudo ka tin kabisa. Koro ne joma onge payslip mano mar joma tiyo gi piny owacho, gin koro gidong' kanye, nikech kata ibo yudo ni mondo ng'ato yud logbook mar gari kata ng'ato yud kata title deed mar lo, pek nitiere. Gik moko adek gi ing'iyo ka gima weyo jomoko chien mowinjo bed ni yudo rambun kata bond ni. Paula, aparo ni wach homa ma bende dhi mbele gi kinde ni atimo mos Sharon Kanyero ka bende pod omodho pi kanyo, mana ler ma bende pod wamedo chiwo kata twak ma wantiere godo ewi twak ni mar ler ewi rambun ma bende ichiwo tichiwe nade, ting' mari kaka jalno ero ma bende nitiere koda ng'at motwe kata diponi in owuon inyalo bedo ni